Nairobi. Tend duond bura mar ODM ochako chenro mar goyo kogno jochung' magombo bedo spika ma od bura ma Migori. Jakom ODM e kaunti no Philip Makabongo oyango ni gidwa ni chenro mar yiero spika ma obed ma nyangafu kendo maonge mibadhi mora mora. Oyango ni chenro no ibiro tim e yo maratiro mondo geng' lwenje mathoro bedo e od bura makanyo. Nyaka sani jochung' 5 osenyiso riyo margi mar bedo spika mar od bura ma mar Migori mani ODM. Kaka party waonge gi restriction kata ni wadwaro ng'ane, wadwaro ni jiwo campaign obed gi thuolo kendo wabed gi democratic right to wabiro make a decision kata wabiro wacho mano kogik samogik. Kik wadhi kata ni wadhi Tanzania kia kure midhi manyo mbuli ka uji ting'o, mano is an illegality. Koro kama ne wagike ni jogo donjir jogo ombulu gin jomo yier gi jomo kwany, nominated gi elected. Kaka jo Migori nyaka make sure ni area waswa duto te winjo maber. Mano namba 1. Namba 2, wabiro ng'eyo ni seche mwawacho ma ng'ama dhi bedo e komno be en ng'ama jo areas go duto te nyalo yie kode mondo miwa tich mayot e assembly ka. Mane gima duong' monego mwadhi nono mokwongo. En adier ni regional balance mondo mi gwenge moko kik ywak ni gwenge moko, mago be one of the consideration mwakete pacho.